kendo nyakoromoga joange chendo ni maratil na singo kacha ni bende wadhi menyo ni gwenge makaluo. Wateri nyake county ma Siaya odiochieng' karo dhiambo makawuono. Kama yudo ni county ma Siaya nyakoromoga joang' en achiel kuom counties mago makaluo. En county motendre gi nam lolwe. Kaito bende irange kaka mano manigi thuolo mar dongore ka oketi maino e jiwo telo makare. E thuolo ma oktin ne dweche auchiel, Siaya osebedo e lwet Gavana manyien, mano Gavana James Orengo. E dweche auchiel, bende Orengo osechopo Siaya nyime, kara osechwalo Siaya nyime. Torem dibed ni kanye. Jafo maro Walter Nyambaga miyowa report makende komunyono county no ma Siaya. Onyoni to said that nade bwotenda James Orengo kaka governor ma county no. Jakora joang' ne wasingo nino brubedo wangi mar menyo kit kaka dongruoge magwa chalo e counties magwa kotenre kod loch gwenge. Wasebedo kwa gomba kod governors magwa kowuok e county na 44 kod adek, kendo koro to wachikore nyaka e county na 44 kod achiel, kendo wago mbaka kod governor James Agri Bob Orengo. Machiegni Ramogi TV. Erokamano. Erokamano governor, neno ka koti oro mimo kalo. Mari to ondisi moloya. Erokamano. Gavana moko kuom manifesto mane chwalo ne jopiny e kinde mane timo kampeni isebedi PC kuom thuolo ma deromi dweche auchiel kama indi. Yath onge osuptal. Jopiny thagre saidi. Kidhi osuptal tiwachone no dhi nyiew yath. Anyalo kwanya ki district Siaya hospital. Gima dano timna kanyo maduong' kabisa. Kanyo chiethni piny kabisa. Doctors are reluctant. Gibende ng'eyo mobede ta kanyo gibet. Wachak kod weche mag thieth. Hospital maduong' mar county referral hospital Mabondo bende yath nitiere, to bende nitiere masinde manyalo konyo oganda e rango tuoche moko, to bende nitiere kata mana dakteche moromo nyaka sani. Stande badongo gin ariyo, Bondo to kod Siaya. Yes. Kuonde go duto nitie tije madhi nyime. Mokwongo e weche mag drugs ne wayudo ka yien onge siptande, ok mana Bondo gi Siaya kende, to chiegni health centers duto mon go Siaya. Ne watimo gimiluongo ni supplementary budget. Mwakawo pesa machiegni milion 100 mwaketo tenge, kendo wawacho ni pesa no onge ng'ama nyalo mule. En watiyo kode ma ng'iewo drugs madhi e stande duto man Siaya. To kendo gi gik mitiyogo e yore mag chieth, nikech nitie non-pharmaceutical products manyaka bende bedie kanyo. Omiyo gi sani ka pimo gi chon, ng'ata madhi subtande ma Siaya, giyudo drugs molo kaka ne chalo chon. Asedhi ka adhi kuonde moko mang'eny, nyocha an kamiluongo ni Uyawi, e tie nam, e Central Sakwa, mi joma tiyo kanyo giwegi giwacho ni nitie pogruok maduong'. Mar ariyo, sani wandiko ji Siaya, to mwakete tek ahinya en kaka wanyalo yudo daktache to kod nurses gi radiologists, gi jomoko ma nyalo konyo e subtande. To magi gin jok mibiro tero Bondo, ibiro tero gi Yala, ibiro tero gi Ambira, kuonde duto te. To kendo Siaya referral sani wagero a new surgical wing, an ICU wing, ma aparo ndwe mar oboro bro yudo ka oserumo. Okay. Goganda nobedo kod kibaji moro ni chal ka gima county onge kod ambulance kata gari moro maringa ng'were titi manyalo chwalo jotuo e osiptal. Picha moro nothinyore mbui ka mar manyiso tuk moro mondik na ambulance. Siaya county nigi ambulance adi nyaka sani? Ambulances mantie machon ginyalo chopo 6-7 kama, nitie moko ma bende ok ti. To mwaseng'iyo manyien gin 3. Machon kande ok nyalo luongo ni ambulances, gina vans ma oger ma kineno gi oko to ndik na ambulances. To mwang'iyo sani en inyalo chiedhi kaka inyalo chiedhi e ICU. Gimomiyo watimo kamano nikech jotuoche moko nwatero Moi referral, moko watero Kisumu, moko watero Kakamega, to jotuo gi ne tho iyo nikech ambulance kanyo onge oxygen, onge gimoro amora. Tuk menino cha macho to ni kamiluongo ni Mageta. Okay. Ok en ambulance matiyo kuonde moko e Siaya. Gavana, nitiere jok mane ochwalo kwayo mag tije. Bende chenro mar ndiko ji e county kata toklando thuolo osetim, to kapok otim tang'o miyo deko? Ok odeko nikech joma ne dwaro tijego gin ji moromo 20,000. Ji 20,000
mane otimo application gi dwaro tije. To Public Service Board nyaka rang nyingego, nyaka bedie tudruok gi migepe kaka DCI, migepe kaka Anti-Corruption Commission, migepe mag somo, mondo ne ka jogi nigi tiegruok makare kuom ji 20,000. Koro kiny godhiambo gi nyisa ne nyingego duto bro wuok e website marwa kata e website margi, ng'at madwa ng'eyo ko bedo shortlisted mondo girangi mondo gine. Wagone mbake thidhia mayala kanyono malach ne nyalo romo kata mana eka 1,600. Ka oduono to ka ne nyalo kelo geno mag pidho gik machalo kaka mchele, oganda kaachiel kod mwandu mamoko. Siaya County geno gini kanye wach Siaya nikech ni chung motegno kewache kinde mag siasa. Yala nitie gik moko 3-4 manyaka tim. Mokwongo rito thidhini ano, nikech kokethre kata kotuo to ok an gi geno ni wanyalo bedo gi puro yo makare. Kendo nyaka rite nikech thidhiano ing'eno oriwo aora mayala ga aora manzoia, to kidhi malo ewi got nyaka Kitale kama Nzoia ae, nitie factories mang'eny mag niang', Webuye ni malo, koro gikelo chemicals maricho ma kokorang maber ginyalo ketho thidhiano. To gimaduong' ni gik moko 3 nyaka wane ni warite maber, environmental protection. Mar 2 nyaka wane ni le kata winy man kanyo gibedo gi conservation ma kata anyuola mabiro nyalo nenogi. To kuonde moko be nyaka watigo mondo wane ni chiemo nyalo wuok kanyo. To manyuago pod ok waneno. Koro wakian manyuago wabiro yudo ya karang'o. To kodhi bende pod ok waneno. To koth to chiegni chwe. Duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC manyo mbolea moko machal ni nitie ka chudhe moko gwenyore godo e Siaya kaendi. Omenda maromo mana milion 32. Bende in gi ng'eyo moro mbolea malal gi? Onge mbolea malal, nikech mbolea no be pok ochopo Siaya. Akeno olal kure nikech mbolea no pok ochopo Siaya. To mbolea mokwongo wayude koa kuom Kenya National Trading Corporation, ma en migap sirikal, kendo jowani Nairobi sani moan gi adiere ni wik mabiro mbolea no biro chopo Siaya. Kodhi to nyocha nosechopo. Kodhi no wagolo koa Kenya Seed Company, kendo kodhi moko wabiro golo kuom Kenya National Trading Corporation. To an gadieri ni wach ma pur ko wadonjo mechanize, ok pur mi pura gi lwedo. Mae koro ko nyalo timo commercial farming kata mi wacho gi dho Kiswahili, kilimo biashara. And gi geno ni tractors mocho no wang'iewo tractors, wang'iewo plows, to nitie moko tractors moko machon ma bende wa repair. Ang'eyo ni magi ok oromo. Sani koro ka ji nyiso na adieri nonego wabed gi tractors mang'eny. Omiyo ka wadhi nyime, an gi geno ni kawanyalo bedo gi tractor achiel kata 2 madhi ward ka ward, to pur e Siaya nyalo bedo mamalo moloka kosebedo. Gavana, imulo wach nam. Ywak nitiere kuom jolupo ma timo kiluwa e nam e weche mag arita kwe. Giwacho ni monjogi kod jogo mawuok e piny libamba bende seketo kenge moko mag rakruok kod njore matimore namgi. To jonam wuon ni kod lwasi machalo nade? Gima duong' en kendo wasebedo kwa loso gi jo sirikal maduong'. No onego giket arita piny e nam kanyo marom kaka jo Uganda oketo. Nikech kirango bor ma piny, ji a Entebbe kata Port Bell kata Jinja, ka gikawo yiedhi, gikawo seche 2-3 mondo gibi korwa koni. To iyudo ni wan waonge kata coast guards mano onego bed kanyo, ma sirikal maduong' manyalo keto kanyo. To an gi ywak maduong' kuom wachno, nikech kata isani Samuel osani nyocha jolibamba okawo jowa mane lupo chiegni ji 80 magimako kendo gitero gi Uganda, ma nyocha waloso kaka jotelo ma Siaya mondo dwar yo mwanyalo golo gigo kocha kwa duoko gi kae. Gavana, e kinde mani timo campaign ni singo ni Uganda ni choko manyasani bilo ni digital revenue collection dhi chalo nade? Isego kenge mage tichoko pesa di Gavana? Sani pod wachoko pesa kaka ne choko gi chon.
to wasebedo kwa loso gi jomilon service providers in the digital world ta an gadieri ni iducha ngwen mabiro wabro bedo gi full automation. Koro nyaka chop seche gendi pod ok nyal keto ayanga ni omenda ma ichoko e county ma Siaya nyalo bedo kwano omenda maromo kama. Sani pesa mwa choko mancha financial year mokalo ne ok okalo bilion 400. Omiyo wan gadieri ni ka wanyalo chopo kata bilion 1 nikech pesa mwayudo ma treasury en bilion 10 bilion 3 higa ka higa. E county ma Siaya bende nitie omenda moro mosechudi muwinjo bende siro godo rowere man kod riyo mar somo kata pok mar basari. Kidwoko penjo no yimoni chaki ter ni to wasego kenge machalo nade e weche mag gedo mag ECD to bende jopuonj nitiere. Yes. Sani wagolo basari to pok ochopo e skunde gi gwenge moromo milion 75. Waneno ni ng'eny pesa gi onego wachul e skunde mani e Siaya to moko motimo maber wan gi basari mabiro e office Gavana ma kotimo maber kata koluonge national school to wanyalo miye basari. E weche mag ECDs okodwa geda nikech iyudo ni ng'ato gero classroom to e classroom kanyo equipment onge desk to nyithindo matindo mani ECDs gik ma gipuonjore go opogre gi nyithindo mani kata ni primary schools. Nitie teaching tools gi gik mang'eny monego bed ECDs. To mogik e wachni wan gi program ma wadwaro bedo gi school feeding program ka nyathi matin ma pok ochopo kata higni 3, 4, 5 adala to dala mawaino pok omadho kata chai, pok omadho kata nyuka to dwari e school ka cage to kendo dok dala kama chiemo onge gibedo gi ma odero wacho stunted growth. E jok machon wandiko recruitment mwatimo sani wadwaro ni mondo wachul jopuonj mag ECD osara mowinjore. Gik moko chung stage kaka nosechagi riji mokadho rasanga mor stage ochung wakia gima timre address bende nyiswa gima dhi mbele stage mani chuny town kanyono. Omiyo aneno ni stage no kano ger economy ma Siaya town nyalo dhi mbele. Picha ma Siaya ok en picha mane singo ne oganda gedo mare ahinya to boma to gi kar chungo geche ma dho liech dendo ni stage ma Siaya gedo mare chalo nade sani? Wasebedo gi chandruok matin budgeting mwatimo sani wamedo pesa mondo watiek wach mar bus park ma Siaya kod parking mondo bed e Siaya kuonde ma ji nyalo chunge geche. Adon ji obi e Siaya bang' higni 2 pogruok bro betie. Gavana, weche mag pi chenro mar keyo pi osegiko manade bende nitiere kaka osechak kegi mondo gichopi e udi kata skunde? Pi ma Abura Dam ka watieke to en mobro miyo jo Siaya galwor ma Siaya North Alego, Central Alego kendo kuonde moko e West South East Alego bro yudo pi ma Abura Dam. Ne inokil kamaloka to kendo pod inokil kamaloka sani koro in your excellency Gavana bende kabiro kwa imundi chung ne bau inyalo dhi twenyo na bura e doho? Excellency to karwana julunga ne excellency. Yes. An gige momeyo sani kalure katiba ma Kenya okanyal chung kichula pesa. Okay. Tan gige no ni ka gimro maki makoro in gi hinyruok tan ka kokil achiura moki miya kata nduru. Gavana, ka koro watieko inyalo tiyo gi nyiri moko machuok ote mari ma in go kuom jo Siaya? Yes. Nyakwa los mwandu Siaya ni gi mwandu mwanyalo ting'o go Siaya malo. Koro an akwayo jo Siaya nyaka wati matek wabed jopur ka walupo to watim gimiluongo ni value addition kendo wabende kaka jo Siaya modak kata oko kata joma iluongo ni investors joma nyalo kelo pesa gi Siaya
wadwaro gi bono gi Siaya mondo giket pesa gi Siaya mondo Siaya obed gi mwandu. Jakaramoga Jwang wago mbaka kod Gavana ma Siaya James Agri Orengo molio kono moko kuom okenge mosego e weche mag dongruok. Mano ok giko. Wasingo ni wabro duogo mondo mi wachak warangi ni to kit okenge mage mosego to kane osego okenge mamoko. Gavana James Agri Bob Orengo machiegni kendo nyadichiel kendo chieng' moro wachak wago mbaka Ramogi TV. Erokamano ahinya. Amor maduong'. Erokamano. Nyakaramoga Jwang mano gin mana ma kuom